Nyakoro moga jong mana kaka nanyisi motelo ni wadhi bedo gi twak marwa odhiambo ma kawuono kendo magi otenore kod weche ma bende mulo ngima oganda. Singo mar piny owacho kinde ka kinde ni ngima oganda biro bedo makare. To bende ma itimo ka oluwore gi bedo ni jogo ma omiting mar chopo ngima makare ne oganda kuting'o lakteche ochop dwaro margi. Magi gin singo nyakoro Ramogi ma koro waluwo odiochieng' ma kawuono tarik 19 dwe mar 12 2022. Riwruok mar Lakteche pacho ka jolony weche mag nak kata golo lak, thieth mag leke to kod weche mag kwiri wacho ni gidwa ni mondo mi koro kaber to piny owacho onyisgi gimomiyo nitiere singo moko ma pod ok chopi nyaka gi sani. An ka gi Dr. Atella wan kod studio nyakoro Ramogi kendo adani mondo mwawane kode achiel kachiel kaluwore kod samath kata milome magichiwo ne sirikal mar ng'anyo ni. Amosi ni oyimore daktari machiegni. Daktari, oganda jopiny gombo ng'eyo ni ang'o momiyo ng'anyo sani? Ing'eni ok en ndalo bora ahinya kane dakteche ong'anyo piny kae. Ne ging'anyo madhi ndalo 100 kane gidwaro gimiluongo ni collective bargaining agreement, manyiso ni winjruok mar tich. To ma en iluongo ni CBA, ene katiba mar jo Kenya ka. Manyiso ni kusewinjoru to bed ni mano miyo ubitiyo mayot. Te CBA ni ne en mondo ni ka daktari odhi tiyo to yudo ka onya tiyo mayot ma ok onena jo tuo ka tho. Mokwongo CBA ne dwa ni osiptende obed gi yedhe, ne dwa ni higa ka higa sirikal mar county gi sirikal mar national ndiko dakteche 1,200. Ne gidwa ni dakteche ma osebedo ko consultant mo otiegore mo nyaka doko otiegore ne bedo promoted kaka dwarore. Kendo maber ng'eyo ni dakteche motieko school mar gin interns ni iorogi mondo gidhi gitiye osiptende. Kaso kendo nitiere article mar CBA mar basic salary mane wawinjore gi sirikal. To en higni 5 to sirikal pok otimo gigi te. Pogi sani osiptende mang'eny Kenya kae ok ondik dakteche. Ma dakteche tiego to bedo mana oko. Konyiso ni kata mantiere ka ok nyal konyo piny. Koro e ng'anyo madhiye ni wadhi kaluwore higa mokadho nwadhi e court. Higa mar 2020. To court nowacho ni agreement ma wan go mar CBA en agreement mochomo yo mane achiel. Sirikal onego luwe. Bang' kanyo wandiko barupe ne sirikal, maganda sirikal modonjo ni wandiko gik moko te. To pok wayudo duoko mar manyiso ni gini do bedo implemented. Koro ka joromo galamoro mar dakteche miluongo ni SDC. Wabedo mwang'eyo ni kapo ni walenga to gini dhi kadho gi ndalo. Omiyo wacho ni wamiyo sirikal ndalo 30 mondo bed kodwa piny nyiso ni gigi gibotimo karang'o. En karang'o ma gidhi ndiko dakteche mondo thiedh jopiny. To en karang'o ma gidhi ensure nitie promotions. Koro nowacho ni kok timo bang' ndalo 30 maromo dakika 18 to takre dwe mar 1 jokteche te mantie Kenya ka dhi ng'anyo. To koro owacho ni ng'anyo nok bedo mar dakteche, en sirikal ema ok obedo kodwa piny nang'owa to ji ok bed e tich. Chakre